madonga ne counties ni tulo ne omuoch od bura ma Meru tok jo od bura gwenyore paro gi Gavana ma Meru Kawira Mwangaza ka giwacho ni Mwangaza ok osebedo ka tiyo kodgi e yo makare weche mar dongruok ma county no. Kaka jachung' weche marwa Polo lero, twak mar Mwangaza ne ok onyalore kendo chenro mag od bura no bende ne ochungi. Number 2. Twak mar od bura ne ochakore e yo makare e od bura no ma Meru, mak mana ni gwenyruok mar paro ne ochako neno e sama gavana ma county no Kawira Mwangaza ne ochung' mar twak kod MCAs. Mwangaza owuo ne oniano mar dhi nyime gi golo twak mare kata odoko ni koko ne medo saso ite. Ne ochuno spika mar od bura no Bundi mondo ochung' chenro mar twak kendo lando tarik manyien mar romo. Tok mano, MCAs kaachiel kod jopiny mamoko ne ogoyo tach oko mar od bura no ka gikwedo Kawira e kinde mane otemo loso gi jopiny, kama ne giwacho ni ka Mwangaza ok dwar tiyo kanyakla kodgi to gibiro dhi nyime gi tijgi mapile ma ok gidewe. Gavana amepea bwana yake kazi. Ni ukweli ama ni uongo? PA yake ni ndanda yake. Watatu security wake ni ndanda yake. Sasa kama yeye ni gavana, amepatia bwana yake kiti, akapatia ndanda yake kiti mwingine, kazini yake akampatia spokesman wa county. Kwani mimi nikisema bibi yangu apewe kazi hata mimi nitakuwa nimekosea kweli? Obila ne ochwe odonjore tulo no. MCAs Prauchiel Gochiko mane otelne gi spika mar od bura Bundi oseyo Kawira ka giwacho ni osebedo kotiyo tije mathoth e county ma ok okwayo pachgi. Ewi mano gibwogo kata mana thiche oko e apisi. Sisi ndio representatives wa watu huko mashinani. Na mambo mengi sana watu wanatuelezea, mambo ya hospitali, mambo ya maji, ajira kwa vijana, mambo ya shule, mambo ya bursaries. Lazima tukae na yeye ndio tujue kumwelezea hii mambo yote. Kwa mfano, pale nimetoka Jiawad, hatuna hospitali. Na kwa mipango yangu nilikuwa nimeelezea watu wangu tutatafuta like 3 more level 2 hospitals. Nisipomwelezea haya mambo, nani atamuelezea? Na hata sisi vile tuliambia wa Meru, tuliwaambia tutawafanyia kazi tukua tumeona kuna pesa ya serikali. Sasa Kawira akae chini, angalia atatupea pesa kiwango gani, sababu hao gavana wengine wamekuwa wakitengea MCA ward fund. Na hiyo ndio tunaitisha sisi kama waheshimiwa. Leo nitafunga kula na kunywa, niombe ili kama kuna mapepo, kulingana na vile wamerusha matusi, kulingana na vile wameturusha mawe, kulingana na vile wameongea vibaya, na watu wa media wamechukua hiyo kuongea kwao vibaya, inawezekana kuna mapepo ya aina fulani imerushwa kwao. Bendenegi wacho ni okgi kore mar winjo chenro ma Kawira ochanonegi odiochieng' ma kiny e nyasi mar mashujaa, mak mana ka oikore mar tiyo kodgi. Koduogo Nairobi ka